Mar buche mag siasa kaluwore gi ideologies ni piny. Manyiso ni koro dhano rakore gi dwaro ma gin godo e thuolono, obed dwaro mar dongruok, obed dwaro mar yuto, obed dwaro machal nade. Ma mano bende e gima ineno kanyo timore kata mana Amerka. Nikech pogruok mar kisiasa mane iketo ni gipogore e weche mag ritruok kigin to gi bedo gi thuolo e yor siasa manyiso ni liberalism. Mano koro obet kodok chien ma ji notimo yiero ka ging'iyo wach uchumi, wach, wach, wach economy. Koro kibiro kata mana South Africa kuma wantiere gi chama mar ANC ma bende nogurore e wach mar kelo uhuru ne jo South Africa. Tiyudo ka koro tinde oonge gi teko ma onyalo bet ni onyalo timo yiero moyier president margi kendgi. Machuno ni kata ma yiero manyocha gitimo South Africa, ANC nyaka ne oriwore gi parties mamoko mondo eka olos sirikal. Koro wabi e Kenya ka. Nasewacho George ni Kenya ka buchewa mag siasa otwere kuom jotend party. Jatend party no en e party. Ma kata ineno osiepna ma Awuol ka, party ne iluongo ni ODM. To adiera party no en Raila. Ka jakom Raila kawuono owuok e party mar ODM, odhi oloso party miluongo ni Sisi ka Sisi, to kiny iluongo Awuol ka. Awuol biro nyisi ni en jakom mar Sisi kwa Sisi ma Migori. Ok en ni kendo wach ODM no gitimo ang'o? Giweyo oko.